Pogre gi manya korom gajwang atiri nyaka weche matimre kaunti ma Migori. Jodak e gwenge mag Kalere sub county ma Nyatike dwaro mondo piny owacho oket maino e kunyo yewni manyalo kano pi ma itiyo godo e pur mar mondo mi okonygi e kedo kod nok mar chiemo ma kinde ka kinde ikelo kod oro. Jafwambo marwa George Juma ne ochwa kod jopur kendo losonwa lipodne. Gwenge mag Nyatike kaunti ma Migori nitie kod lope madongo ma inyalo tigirego mag pur mondo koro chiemo bed moromo e gwengego kaachiel kod kaunti ma Migori mangima. Kata kamano jodagwego mag Kalere kod moko e subkondo ma Nyatike wacho ni nok mar koth osemiyo ok ginyal tiyo kod lopegi e yono mar pur kendo sani thoth puothe ninda. Moko kuom oganda osetemo pidho kothe mopogore opogore, kata kamano keyo onge nikech cham tho kalore kod oro. Wapuro gik mopogore, watermelon timore kama ber, nyanya, skuma wiki, kabich, to pitin, pi ok wan go mang'eny. Wan gi kothe mang'eny manyalo timo maber kaka watermelon, pumpkins wanyalo puro, butternut gi kothe mamoko machalo rabuon and mamoko go. Jogo matiyo kod yewni madi machiegni kodgi to oseyangore ni yudo nweng'o maber mokalo. Koni obiro kotuo, koro wamanyo kodhi ma resistant to drought, kodhi ma resistant to diseases. Koro konyo gi weche moko mag pur mar bel, kendo wamanyo kuthe negi manyalo chiek piyo. Moso kodhi wapidho kodhi machiek within 2.5 months. Sani oganda gego mag Kalere dwaro mondo koro piny owacho koro ket maino e kunyo yewni ma ginyalo tiyo godo e yorego mag pur. Koth machwe mwategemea to kono kende ok nyal konyowa nikech nitie diere ma koth onge. Koro nitie gik mawapuro mang'eny machalo watermelon, nyanya, butternut, gik mang'eny. Koro ok wanyal puro sani nikech koth koro onge. Our game changer with respect to food security e gweng'wa ka wana ema na yawno is the only way mwanyalo yudo godo mondo ensure ni jothurwa nigi chiemo moromo, to bende chiemo ma wayudo kar kagi oingo wa koseyudo gi kwayudo mana yewni moko matin, to kata ma Migori koro kik ji puro obo miyo gi mana chiemo. Jodagwego mag Kalere ma bende osebedo kod pek e yorego mag pur nikech oro wachi deber ka piny owacho bende medo lach mar kar purno malwako generation scheme mondo koro chopi e gwego mag Kalere. Kalere waka en piny ma otuo to wan gi nok mar chiemo. Koro wakwayo the county government ma Migori in conjunction with the national government mondo gi extend nwa lowa kuja irrigation cha mondo bi Kalere ka mondo wayud kaka wanyalo yudo nyak mag chiemo. Nyaka sani jopur mathoth mawuok e gwenge kaka mag Kalere osepidho cham, kata kamano geno mar keyo onge. Wapuro kendo ji osekomo, lakini keyo wanwang'o keyo manok kaluwore gi lwasi mar piny ok ber ahinya. Koth wayudo matin. To sambo chwe mang'eny be waonge kuonde manyalo stoe pi nikech wan gi kuonde pi matin. Wan gi yewni matin godawo moko matin. Sani chieng' rieny kendo ji osekomo to ok wagen keyo moro amora nikech wategemea koth, to koth be dalili waneno ka samoro ok onyal bedo maber ahinya. Koro samoro wachicha kaka jopur ni wanyalo dhi marach, ok wanyalo yudo keyo maber mbele ka. Oganda mathoth bende e gwenge ma oro osebedo ka okwako e subkondo ma Nyatike wach ni gidak matek nikech nok mar chiemo ka koro gidwaro mondo piny owacho jolgi e yore mag pur mondo gibed kod chiemo ma oromo. George Juma, Ramogi TV, Migori.